Kawadhi Mombasa, Gavana Mombasa Gavana Nassir ondiko dhoge log tich mag obila mag okwach kich kotenore gi wach bembo mar rawera midendo ni Bruce John. Kane oloso gi jofwamb weche bang' ndiko dhoge, Nassir koni oikore machwalo min gi bende mondo odhi ondik dhoge ka dipo ni obila biro dwaro ni otim kamano. Koni tim bembo mane otim ne rawera ma jigni 25 ok ni kare kata matin, ka en bende koro jiwo jogo man kod lipot makidekle adiera mar wach mondo mi ochwal ne obila madra tich rawera. Nassir ne ondiko dhoge bang' obila matimo nonro wach ma kochno koni gavana no kaachiel kod min gi bende itudo kod wachno miyo gibiro dwaro ni gidhi gindik dhogi e wi gima ging'eyo e wachno. There is no normal human being who will actually say that whatever happened was the right thing. Of course I condemn it. But at the same time, we need to be able to now talk about justice for this young man. I have done my part as a citizen, as a person who has been mentioned. I have gone myself to the DCI. And I'm asking any other person, if we want justice for this young man, the best we can be able to do is anyone who has any form of information to please reach out to the DCI. These are things that we do not want to see, not just in Mombasa, but anywhere in this country. These are things that should not be seen.